That is also very crucial. But right now we're joined by one of our reporters at the scene. Can you just tell us what is happening there right now? Ero kamano jowinjo na ma jokanyanam ka bende to koro seche mwawuoye ni embaramba wuok kod ng'wech kendo seringo mokwang'eyo ng'wech chalawe polise lawe watemo mondo wamake mondo mi wang'e ni to en ang'o manendo miyo no ringo ng'wech machala ka tinyiero ang'o jowadwa inyiero ang'o winj wach koro ng'wech abila ni en gima pok wanene piny luo nikech jower mang'eny kaka nya Jerusalem gin giwer awera yang'ani nyiero ang'o yaw giwer gawer to mar jakisini no wuok gi ng'wech ma dhowa and how do you feel about that? Okwanya winjo maber nikech mae wan moluongo ni juok ya to ng'ani nyiero ang'o yaw inyiero ang'o magi maduong' mok nyierie choke. Thank you so much. That